Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Enegeno marano duching mari usibiro makare janeno mar Color TV kamoro moro maitiere otieno makawuono mar chieng' tich ang'wen tarik 2 dwe mar Ang'wen higa 2020 to kod auchiel machiegni e weche manyien kidieninde mar ng'end weche kamotelo wayude thuond weche mabende waikoni. Kweth jotelo makwero piny owacho riwruok nendo mar United Opposition odiochieng' makawuono mole chiro nendo magikomba kendo kwedo muko manyocha ne otim ka gisingo mar chung' kodgi neno ni giyudo ratiro. Court order kusema watu akikomba wasibomolewe manyumba yao na mahali ya biashara. Chendo mag wuoth ne orochore malich mokalo e apaya nendo ma Nairobi kochomo Nakuru e gwenge koma Naivasha bang' rowere makono endo bago ng'anyo ka gikwedo kanyo endo kambi mager apaya nendo mar Ironi Mau Summit kuom rem mar ndiko rowere makono endo e tich. Shida ilikuwa kazi, watu wa Naivasha wanataka kazi, waajiriwe kazi. Juu wanaona watu wengine wakiingia huku na tubag na wao wachukuliwi kazi. Oganda mapok nyocha ne okawo pande magi mabende ne gioro kwayo magi ojiw mar mondo mi omoli kendo okawo pande makamago eko ma dhi romo 500,000 mapok okawo nyaka gi kinde ni pacho ka ndi mangima. There are 462,000 IDs that have not been collected, and one of the things that we do in this sensitization exercise is sensitizing the chiefs. Josiasa mapacho kaendo kwa mar mondo mi oyiyo nyakwe kendo giwek bero jotelo go eko mago agogi ka achiel kod siao jopiny. Be leaders. That is what the people of Kenya want. They want leadership. Ne mago ka achiel kod mamoko mathoth arwakini machiegni nyinga Joash Odhiambo Mitula ka jaloko marwa en nyadendi Bella Achieng'. Wachako kamoro ni jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto yango ne dwaro mare maduong' en mar neno ni oganda mapacho kaendo riwore kanyakla kendo tiyo tich achiel mar mondo mi kwe obedie kendo chenro mag dongruoge koro chop ne oganda e gwenge duto magi oyango e kaunti onogo ma Nyeri e nyasi mar alama kama bende koro yango kanyendo ni odhi kedo koda kong'o machiko kopuodho kanyakla koda yedhe mamoko mamero ji mabende osebedo karocho ngima rowere kama okwayo mar mondo mi koro nywake lwedo e tich machalo kamano ka bende osingo mar tiyo koda riwruoge mopogore opogore makedo koda yedhe gogo moting'o nakada ka achiel koda mamoko ndhiyo jogo ma osebedo ka uso yedhe kata chwalo e pacho kaendi kendo ketho ngima rowere. Na umoja ni mapenzi ya Mungu. Na Mathayo 5:9 inasema heri wapatanishi, wale wanaunganisha watu wataitwa wana wa Mungu. Mimi nawauliza watu wa Nyeri, munasema tuungane ama tutengane? Mnakubali tuunganishe taifa letu la Kenya? Niunganishe wa Kenya wote? Wangapi wanasema niunganishe wa Kenya wote? Nione kwa mkono. Hiyo ndio kazi mimi nitafanya. Nitaunganisha wananchi wote wa taifa letu la Kenya, ndio tuzime ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, Wakenya wote waungane, Mungu atatubariki, Kenya itasonga mbele na tutafaulu tukiwa sote pamoja. Nasikizeni nyinyi vijana. Mimi nataka niwaambie nyinyi vijana, sisi wote kama wazazi tunafanya bidii kwa watoto wetu. Na hatutaki watoto wetu wapotee kwa mambo ya madawa ya kulevya na mambo ya pombe. Viongozi wa kanisa hapa, wazazi, wanajuta, wako na matatizo na watoto wetu kwa sababu ya mambo ya madawa ya kulevya na maneno ya pombe.
Na mimi nataka niwaeleze katika taarifa yangu ya tarehe 1 mwaka huu Januari, niliwesema tunaweka mpango kamili, msikuwe na wasiwasi. Haya mambo ya pombe yatakoma katika taifa letu la Kenya. Hiyo maneno ya pombe, nimeamrisha watu wa NACADA, nimeongeza watu wa anti-narcotics unit. Tumekubaliana vile tutakabiliana na wale wanaleta madawa ya kulevya kuingiza taifa letu kutoka mataifa zingine, na wale wanaharibu vijana wetu kwa pombe haramu. Kweth mag jotelo makwedo piny owacho riwruok margi mar United Opposition odiochieng' makawuono ne olemo johala e chiro nendo mag Gikomba e kaunti onogo ma Nairobi makoro nyocha ne omuko kuondegi mag timo ohala kendo yudo lal mar arieya. Jotelo go eko kama oting'o ogai mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, ogai mar DCP Geoffrey Rigathi Gachagua kaachiel kod ogai mar DAP-K Eugene Wamalwa oyango ni doho ne ochungo kanyo muko machalo kamano, to piny owacho timo muko no ende tok chik ka gisingo mar chung' kodgi e neno ne giyudo ratechgi. Giyango bende ni lo nogo ema koro idwaro kwale koda piny owacho ka bende gikwedo tende William Samoei Ruto mag yango ni osemkelo ne oganda chiedh nadi mathotha kendo kwayo oganda makono mar mondo mi obi one ni koro otero jatend piny pacho e yiero mabiro. Hii ni court order. Hii hapa ni court order kusema watu wa Gikomba wasibomolewe manyumba yao na mahali ya biashara, lakini Ruto akaleta usiku wa manane mabuldoza na kuharibu mali ya umma. Ni wizi mtupu. Hata serikali ya Marekani leo imesema haiwezi kufanya biashara na hii serikali ya Ruto. Kwa hivyo ni wizi. Huku tunaelewa umuhimu wa Nairobi River. Tunaelewa sana. Na lazima tuhakikishe ilikuwa imekubaliwa makubaliano kwamba kutoka kwa mto mwenyewe iwe 7 meters, alafu ikaje ikawa 30 meters. Je, kutoka pale kufika kule ni mita ngapi? Ni uharibifu, sio uharibifu. Kwa hivyo wangapi wako tayari kupeleka Kasongo nyumbani? Harambee! Sisi nataka kutoa ahadi kwa watu ya Gikomba. Mwaka ujao tukipata serikali, watu ya Gikomba mutafanya kazi pahali mulifanya tangu zamani. Na hata Kasongo, ukiiba hii shamba ya Gikomba 15.5 acres, tukiingia kwa serikali wiki ya kwanza tutachukua hiyo shamba kutoka kwako tulegeshe watu ya Gikomba. Mimi naambia nyinyi watu ya Gikomba, mimi najua mmeumia. Amebomoa Gikomba. Gikomba iko na 16 acres. Anataka kujenga nusu ekari, aibe ekari 15 unusu. Wewe Kasongo, tukitafuta serikali tuliambia Wakenya hawatabomolewa usiku, na hakuna Mkenya atabomolewa bila kuoneshwa pahali ya kwenda. Kwa nini unabomolea watu ya Gikomba usiku wa manane kama watu wanalala? Sisi hatupingi maendeleo na soko nzuri kujengwa, lakini tunapinga ukiukaji wa haki za kibinadamu, unyanyasaji wa watu wanyonge, watu wa chini, mama mboga, wewe bodaboda, wewe hasla. Ruto alisema bottom up, pesa mfukoni. Kuna pesa mfuko wenu? Aliweka pesa mfuko wenu? Si hapo mnakuja kutafuta pesa? Si mnakuja kutafuta unga? Badala ya kuweka pesa mfuko wenu, hakuambia ni mfuko wa nani. Pesa yote sasa inaingia mfuko wa Kasongo. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo. Kawadhi kadhawadha na mchumbe ne jatene migao mochung' ne tuke pacho Kandi Salim Mvurya kaachiel kod jotelo mamoko e duond siasa mar UDA ogoyo debe ne jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto e kaunti onogo ma Lamu ka otelnegi kod gavana ma kono endo Issa Timami kod jagoro mar UDA pacho Kandi maniro Hassan Omar Sarai giyango ni jatend piny osechwalo chenro mag dongruoge mathoth ne oganda mawuok e gwenge makono. Kuom mano endo gidhi sire lwedo e yiero nendo mabiro.
ginyiso oganda makono mar mondo mi kik chikitgi e wechege mag jotelo mabende kwedo piny owacho magiyango ni onge kod ber moro amora ne oganda jo Kenya. Pigeni kura kwa wingi ili wale ambao wanaona kuwa Lamu UDA haina bao tuambie ole wao. Sisi hatutakuwa wenye kukosa nidhamu. Tuache mahali, tuache rais ambaye anatujali, twende kuangaishwa na watu ambao hawana sera. Kutoka dunia ya Kenya iumbwe, ndio tuko na wapinzani wenye roho mbaya, wapinzani wenye ubinafsi ambao hawana mpango wa wananchi. Na wakati Rais Ruto anafanyia kazi wananchi, wao wanataka kulete fitina, kulete mambo ambayo wananchi hawawezi kufaidika. Ndio mara ya kwanza kwa hii serikali kuwa na mawaziri wanakaa ndani ya cabinet, ndani ya maamuzi. Ndio mara ya kwanza tuko na deputy party leader. Si serikali ni yetu, na hii Jamhuri ya Kenya haiwezi tawaliwa na viongozi ambao hawana sera. Hii Jamhuri ya Kenya haiwezi kuwa viongozi wale wanaopinga hawana la kuonyesha. Ama wana jambo la kuonyesha hapa Lamu? Kuna mradi wamefanya hapa Lamu? Kuna chochote wamefanya hapa Lamu? Na wale walikuwa kwa serikali wasiwadanganye. Kila mmoja anayezungumza alipatiwa mtihani wa kuwa kiongozi, lakini hakuna jambo walifanya hapa. Hii jamii yetu ndani ya pwani, ndani ya Northern Kenya, wakiwemo Waislamu, wakiwemo Waswahili, wakiwemo Mijikenda, wakiwemo jamii zote, kwa miaka 60 ziliwekwa nyuma na wale walioanzilisha hili taifa la Kenya. Lakini twawaambia pale tunapokwenda ni safari ya ukombozi, na UDA tunatangaza kwamba sisi hatutorudi tena nyuma, ni Ruto 2 term tukisukuma gurudumu mbele. Hichi chama cha yellow, cha mandano, ndio tumetangaza ndio chama rasmi cha pwani. Hatuwezi sisi tukawa chama chingine ambapo chama kinatawala Kenya. Chendo geko magwuoth ne ochochni malich mokale apaya nendo ma Nairobi kochomo Nakuru maendene kaluwore kod oganda mowuok Kanyendo Naivasha ne bago ng'anyo mar tipo kendo loro apaya nendo kuom thuolo mar seche maromo 4 ka gikwedo ndik mabende giwacho ni ok ndegi gode tich kod kambi moro mabende koro kawo gedo mar apaya nendo mowuok Ironi ka ochomo Kanyendo Mau Summit magedo mare dhi nyime gi kinde niendi. Giyango ni oganda mowuok e gwenge mopogore opogore osebedi ka indiko tich to geno magiwuok kono gisiko e dho kambi onogo to ok migi thuolo mag tije, wach mabende koro nochuno mar mondo mi gilor apaya ka ginyiso ich wang' margi. Maende nochuno mar mondo mi tend kambi nendo wuog oko kendo yang kaka gisebedo ka gindiko ji e tich. Kinde mabende jalup county commissioner makono endo Josiah Odongo ne oyango ni oganda makono ne osemi thuolo kendo jogi moko tiyo gi e kinde niendi kane giloso wach onogo magiyawo apaya no endo kendo chenro mag wuoth koro ne odhi nyime. We will employ more than 70% of local employees. Okay? Yes. Tuesday, by Tuesday morning, I think before Tuesday, the DCC and the chief will share with me the list for the local people. So by Tuesday morning, all the people for the list can come to here for interview. For local, we have employed more than 10 people. Yes. Yes, because we are just coming for 1 week and we are not start any construction for the project. Shida ilikuwa kazi, watu wa Naivasha wanataka kazi, waajiriwe kazi. Juu wanaona watu wengine wakiingia huku na tubag na wao wachukuliwi kazi. Sasa ndio ilikuwa imetuma barabara ifungwe, na sasa tumeomba msamaha. Kwa wenye walikuwa wanapita kwa hii barabara, tumeomba msamaha. Watu samehe, watu wa Naivasha sio wabaya na watu wa Kabati na Medhuri sio wabaya, ni watu wazuri, lakini ndio inatuma wafuge barabara. Lakini juu Mchina amesema tutapata kazi,
tumefurahia. Tumekuwa hapa kila siku tangu hii project ianze. Tumekuwa tukikuja hapa kila siku tunatafuta kazi. Tukikuja 6 tunaambiwa jaribuni kesho. Na sisi wanatuambia immediately. Tukikuja hapa 6 tunakaa hapa mpaka saa 3:30 asubuhi. Ati wanakuja wanasema ati wanataka watafute officials. Wateme shida ni nini? Tukifika saa 3:30 wanatuambia endeni kujeni kesho. Tunakuja kesho 6. Tunakaa hapa hadi 9. Tunaambiwa tena endeni kujeni kesho. Kila siku. Jana tena tukakuja hapa. Pia mimi nataka niongee mbili kwa Jana pia tulikuwa hapa hiyo 6. Tukakaishwa hapa hadi 9:30. Ndio wanakuja kutuambia aje ati saa hii holidays zimeanza, endeni Easter zikiisha mkuje Tuesday. Mimi kutoka Januari nimetafuta kazi hapa kila asubuhi mpaka jioni niko hapa. Watu wanatoka kwa Kisumu wanakuja kufanya interview hapa. Mpaka Masonja ametoka Lamu, sisi tuko hapa tunakufa njaa hapa. Tunataka serikali tusaidie toka leo tupate kazi. Ekawabire kaunti ni ndima Kisumu odo ne riwruok nendo ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Make Me Smile koro chako chiro nendo mar neno ni chiemo moromo bedo kor gwenge ka okalo kanyendo wechege mag pur maendi koro ne gichake gwenge mag East Kolwa kama ne gichiwo kanyendo kothe ne nyamrerwa mar moromi koro dhi okomi mar moromi chiemo mathoth omed bedo kor gwenge mana kaka jafumbo marwa Justus Adoyo oleronwa. Migaono ero ma ok mar piny owacho Make Me Smile Kenya makinde duto de ongi ma nyithindo gweko manyiri e pacho kaendi kod gwenge eko maoko odiochieng' ma kawuono chako chenro moro mag deo ngima oganda e gwenge mopogore opogore ma bende giwuoke ka okang' mabiro neno ni giketo chiemo e mesa kanyakla kod e puothewa e pacho kaendi mangima. Kodiochieng' ma kawuono Make Me Smile Kenya ne olimo gweng' moro ni Angola e Kisumu East Sub County e Kisumu County kendo chiwo kwan go eko mag kothe mopogore opogore ne nyamrerwa go eko ma bende chiwo thieth e kind oganda. Migosi Simon Peter en jatayore tije Make Me Smile kono. Odiochieng' ma kawuono wariwo paro gi CHPs ma Kolwa East osebedo ka kony dhi mbele Kisumu County to ne wayudo kwayo ni CHPs okosebedo ka yudo kony madhi mbele gi. Koro ne odiochieng' makende ma kawuono ne wago mbaka gi CHPs, wago mbaka maber kendo wamiyo gi kodhi, wariwo paro kendo wan gi geno ni kodhi ma wamiyo CHPs gi dhi keto gi role models e community magintie. Erokamano. Kabende Migosi Simon Peter koro ne oneno ni ber mondo ne gichiw sir maket kod maendi ne nyamrerwa go eko ka owacho ni kinde ndalo duto oganda paro ni gidago ngima maber kata kamano mano en mana leka. CHPs dhi through challenges mang'eny nikech e gwenge ji ong'eyo ni gin joma nigo to adiera to opogore. Emomiyo ineno kata ka kony biro timanyo joma vulnerable to CHPs gi are not part of jok mimanyogi. Koro gima watimo kawuono ni en ranyisi ne jotelo mag migepe mopogore opogore mag sirkal kod mag sirkal mondo ging'i ni ngima mar CHP ben ngima dhano. Kabende maendi en tim mabende nopo malich mokalo kod achiel kuom nyamrerwa go eko mano Mikael Lilian Chacha. Godiochieng' ma kawuono ma Dr. Simon Peter elo Make Me Smile oneno ni ber mondo obi olimwa wago kode mbaka mondo uplift ngima marwa kaka community health promoters kalure kod kodhi momiyo wakawuono. Elo CHPs duto ma Kolwa East, we are about 99. Agone giero kamano bende kuom chopo mondo warom gi daktari mondo wayud gino madhi loko ngimawa in terms of food and economy. Kabende korka kore Mama Dorothy Olweny to go manero kamano malich mokalo kowacho ni ne oseloko lo kendo oseko puothe kata kamano gima nochwe puothe no ero koro ne pod chande. Mokwongo agone director erokamano kuom paro CHPs kech wan duto ne samoro waonge kodhi to onge ng'ama nyalo ng'eyo ji oparo ga ni wawinjo maber. Agone erokamano kuom miwa kodhi amor kendo ating'o kodhi adhi komo nikech ma certified seed ma samoro notamo CHP moro amora ng'iewo. On behalf of CHPs, wago erokamano ne Simon Peter kuom parowa. Wach mabende osir machiegni mokalo kod achiel kuom jochiw thieth e gwenge makono kendo nyamrerwa mano Migosi Jacob Ochieng'. Kaka an nyicha sepuro to kodhi nya aongego mana paro mana kaka dadhi nyiewo kodhi to pesa ni pod aongego. Koro ang'e ni kawuono
puotha cha adhi kete oduma kendo mondo mi apur kaka jowetega puro. Ne Director Simon Peter wagone erokamano kuom ero Kolwa East kech nochako kodwa chon pod en kodwa kendo parowa kaka CHPs kendo pod walemo neno med konyowa nikech kony to pok orumo. Koro wakwa kwa Nyasaye mondo mi otelne omed konyowa. Kawuono to wamor kabisa kendo wadhi komo matek. Ne Kala TV koke gwengegi e Kima Gangola East Kolwa, Kisumu East Sub-County, Kisumu County and Justice Adoyo. Kwa the county na ndoma Migori wadoni kinde ni ndi makore temwande ko ne joluto mbolo motelo ne yiero maiga manyien mar gana 2027 jogo modaka koda ng'ol mopogore county onogo krugo koko mar jiwore kanyakla kendo gi kawo mbolo ka otele gi Kanyendo koda jakomar gi manindo Migosi Charles Wesonga oyango Kanyendo ni kuom kinde malach osebedi ka ojwangi kelo bika gi josiasa kaito bende kwende ge koma ikawo mbolo gino mago ikomosebedo ka nitiere mabora mamoko kuom gi koro ok nyal chopo gi kwedo kang' makamano ka gisingo mar biro chung' koda jotelo mabende biro keto maino mar gi edwachgi kata tieko achiedh nade moko mabende koro gikalo And we have some difficulties that we cannot even reach in the centers for the registration. We urge our fellow to come out to support our people from the homes where the local they were to the centers so that they can be to the one of people can get the registration card. So if you can see us here today, I want to say that we have been left behind so much, and we are just reminded us when we are going for election, which we don't want that. And I want to tell the leaders, we are the people like other people, and we have the families, and we are the parents, and we want them to assist us in all ways that they can reach us. Kwa wale walio bado hajachukua kura ni kiwete sana tafadhali, na tunawaomba wale walemavu wako nyumbani, na tumeomba kwamba ukifika saa ya kura tutapata yale yoyote kutokana na wale wakubwa watakuja na wapikipiki, watawabebwa, watapelekwa pale mnachukua kura, alafu watakata kura. Ukifika 2027 laini kama hiyo. Kama tunaenda kupiga kura sisi kama walemavu, tutaangalia yule ambao ameweka agenda yetu imekuwa kwa hiyo slogan yake, huyo ndio tutampigia kura, kwa maana huyo ndio atajali maslahi yetu. That it is very important for them to participate in all government programs, including that of voter registration, as we all know the slogan that your vote is your future. We have shared and we keep encouraging them. Persons with disability, they have been left behind for a very long time, and we have encouraged them and sensitized them such that they hold the card so that come next year, which is just a few months away, they ensure that they have the real leaders who have the Chapter 6 of leadership and integrity that can consider them, can empower them, and can do all that which is possible. And we have also agreed that we will keep thanking those who have stood with them as a matter of human encouragement. Janero mara ye wakawyo mokwonge kidieni ndi mara nyende weche waduogo banki ndi machuoko umiyo bere manakete Kala TV dikechuma odwa. Nasikia kuna game ilikuchoma last week Tulia. Sai must be one jackpot locked and loaded. Alafu cheki iko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks Iko hitu nifungulie njia 50 mili.
kila wiki mbili assist ya Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipiana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Show. Phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final up mtu wangu. Hii ni yetu. Odiochieng' yamb siasa kudho ma opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore kaka japiny. Be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi? To gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny? To bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chendo nendo mar Orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa, kik bai. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. And I can't giddy up. Machiegni kendo e odiochieng' ma koro ne isidho kanyendo ng'eyo e wi tuo nendo mar obwongo koro yangore kanyendo ni oganda mantiere kod achiedh nade kata tuo machalo kamano e kaunti ni ma Kisumu ok osebedo ka odiochiendo go mag thieth e ute thieth mag piny owacho. Bende koro yangore ni kwan mathoth mag oganda ma kamago gin mago eko ma koro lor negi e udi kendo pok oyudo thuolo mar mondo mi koro giwuok oko mana kaka ilero kod jafwambo marwa Felo Gobliza. Kano twak kod jofwambo e kinde manoriko chope nyasi mar ringo odiochieng' keto ng'eyo e wi ng'ol mar obwongo, MCA mogwel e kaunti no ma Kisumu Mikai Emilio Anyango Ginga okoni kaunti no poni kod rem matamre gi nono kotenore gi nok ma jochiw chenro mag thieth ne jogo mani kod ng'ol mar obwongo. Gino mano singo ne odhi pedho ng'ur ma kamano e bura mar kaunti no kendo neno ni osiptende duto mag kaunti no bedo kod gige chiwo thieth moromo kaachiel gi jochiw chenro mag thieth motenore gi autism. Nitie maduong' biro na kaendi omiyo ang'eyo mathoth, omiyo ang'eyo ni kara health facilities wa ma Kisumu County kaendi kara ok ochiwo services mowinjore mar mondo nyithindo gi eki mondo yud kony kata thieth makare. Ne wacho ni wago kura ne katiba manyien mondo mi wayud devolution mondo services oduognwa ne jopiny at the grassroots level. Tiyudo ni jowa up to sani edi pod ok yud services gi eki. Omiyo ayudo ka it is a very big challenge. Abro dhi kaka MCA matiyo sani endi, abro dhi mondo mi adhi challenge the county government through a petition mondo mi giket speech therapists in all the 7 sub-county facilities mag Kisumu County. Mondo mi jowa mantie kuonde ma gintie go te mondo yud thieth ma kochuno ni nyaka koro gibi mana Russia. Kinde ingo odiochieng' ma kamano e skul primary mar Lek, piny owacho okwa mondo koro ni oneni obiro golo oko juok mar ushuru ne jogo modak kod nyithindo mani kod ng'ol moloyo to mago mag obwongo. Ka jonyuol bende ojiw mondo wek pondo kod nyithindogo e udi to giketgi ging'i kod jowetegi. An director Winam Child Without Limits, an japuonjo nyithindo man gi ng'ol. Awareness ni watimo mondo waluong go parents ma pod opando nyithinde e ot mondo gigol nyithindo mondo nyithindo join jomoko dhi school. Call to the government, gima dwagom ni sirikandwa otim en tax exemption ne jonyuol man gi nyithindo man gi disability
especially autism. Negi jiwo sirikal mamalo mondo koro ni oneni obiro keto nigi thenge thuolo mag tije kaka yono mar neno ni ogikoso omenda mar siro ngima jogegi mani kod ng'ol. Ani Lavina Achieng' Oduor. Lavina Achieng' Oduor is a founder of an organization miluongo ni Heart to Heart Smile organization. Kimiyo ji joman gi ng'ol 5% job allocation. What about parents? Emomiyo wadwaro ni county government, national government mondo recognize wa. We are also pushing for the 5% budget. Mondo miwa budget mar 5% ili tufanye watim gik ma nyalo miyo the regulation mondo obed in place. Negi tieko kagilero ni kuom kinde mathoth ng'eny kuom jogo mirocho ratichgi gin mago mani kod ng'ol mar obwongo ka gijiwo jo Kenya duto mondo koro ni owuog oko kendo rit ratich ji duto maromre. Ni Beatrice Wayumba, a caregiver ne nyathi ma physically disabled, at the same time an a champion, disability champion in Kisumu East. Ma ng'eny ne roch ratichgi gin nyithindo man gi autism mostly nikech gi kaka community nwakawo chon ma jomoko part of people mantie community sani be pod okawo ni nyithindogo nigi neko. Koro gineno ni ka girocho ratich nyathi ma janeko to mane gimotemo golo mondo kiging'e ni kigikawo ni nyithindogo jonek ni nyithindogo gin normal people. Felo Gobliso Chieng, Kisumu County, Kala TV. E wechege kumomoko en ni migawo nindo mochung' ne timo andiko ne oganda pacho kaendi koro kwayo jo Kenya manyocha ne oro kwayo mar mondo mi oyudo opande magi to pok okawo mar mondo mi koro mole apise gi mag ruodhi kata chiefs kaachiel kod jolupgi mar mondo mi giyud opande ma kamago iko. Maendi en ler mochiw kod jagore migawo nindo manindo Laktar Belio Kipsanga mabende oyango kanyendo ni opande moya oganda 400 gin mago mapod nitie apise mopogore opogore kama oyango e kinde mabende no molo kanyende apisi margi manindo mantiere boma nindo ma Eldoret ka ojiwo jopiny ni giyie gikawo opande kendo gidikre kaka jolut ombulu. There are 462,000 IDs that have not been collected. And one of the things that we do in this sensitization exercise is sensitizing the chiefs so that they become our primary agents of ensuring that IDs which have not been collected are collected. In this county, there are 15,000 IDs which have not been collected. And today we have sensitized our chiefs together with the county commissioner. We are already aligning these IDs all the way to the sub-locations so that the assistant chiefs can be able to use the village elders, the Nyumba Kumi, to ensure that these IDs, almost 8,000 of them are IDs of people who are applying for the first time. And these are people who are missing out on critical government services. And it is our responsibility to ensure that no ID is applied for and not picked. Freedom of press and the freedom of communication that we have, if there was any challenge, those who are affected would have come out. But again, I want to assure Kenyans that we have no reason at all. And that is why the president removed vetting, which was a discrimination in itself. We cannot go back again and discriminate any Kenyan from getting the necessary identification, because these are our young people. They want to go to the university, they want to go to colleges, they want to benefit from Nyota and all other empowerment. Jalup jatend piny Kenya ngire Abraham Kithure Kindiki okwero malich mokalo ogaye duond buch siasa nendo mar DCP Geoffrey Rigathi Gachagua moyango ni en jatelo mawang'ete kendo osebedo ka koro goyo kore kaachiel kod goyo siasa mochido ka otwak e kaunti nogo ma Kirinyaga e kinde manomolo mar mondo mi onon chienda mag dongruok madhi nyime michwalo kod piny owacho moting'o apeyni kaachiel kod mamoko. Kindiki owacho ni mano endo bende kaka Gachagua nogo kore e kinde yiero kar chung' od bura nindo ma Mbeere North mane giyombe kendo kwayo oganda makono mar mondo mi osir lwedo William Samoei Ruto e yiero mabiro kaluwore kod kaka osetiyo ne oganda makono. Tunataka tufanye kazi na rais na tunataka ili kazi hii yote ikamilike next year tupatie rais a second term. Si namna hiyo? Kuna watu wanatuambia tutafute watu wengine ambao hatujui ati wakuje ati waongoze Kenya miaka ingine 10 ati sisi tuking'edhi hapa na tukungojea. Mnakubali hiyo maneno?
Mmekubali hiyo maneno? Na saa hii ule yako amebakisha tu 5 years peke yake. Next year tukimpatia hii ya mwisho si anaenda nyumbani. Alafu na sisi tuko area. So haraka ni ya nini? Mbona tunaambiwa tuachane? Hii iko karibu tuache, alafu tungojee 10 years na watu ambao hatujui. Hiyo hesabu hata nyinyi kati ya kungojea 10 years na kungojea 5 years. Si afadhali kungojea 5 years? Niseme. Ni leo si leo. Munataka tungojee 10 years ama 5 years? Tungojee 10 years ama 5 years? Si afadhali 5? So kama mnataka tusaidike, next year tunapatia William Ruto 2 term. Si namna hiyo? Alafu tumwambie bye bye. Ama namna gani? Ndiye aende retire kama Uhuru Kenyatta, si ndio? Alafu namna hii. Niseme. Wangapi wanasema hiyo ni plan mzuri? Na uache bwana. Hiyo madharau ulikuja naye pale Mbeere North. Unatusi watu, unaita watu sijui nini. Sijui Kasongo, Saburano sijui nini. Tulikunyorosha. Tulikunyorosha asubuhi na mapema. Ni kweli si kweli? Si uliona watu wakijipika kifua? Mimi ndio mlima. Mimi ndio naitwa. Wewe ni nani? Wewe ni mtu mdogo, umetukuta kwa siasa. Umeingia siasa tukiwa hapo na ukatuacha. Na tutakaa hatutoki. There is nowhere we are going. Kwa sababu tunajua kupima maneno na kupanga kazi. Yes. Hiyo kierere yako pale Mbeere North. Tukafika pale tukasema wa mudhende. Ni fire si fire. Janeno mara yena marmoromi wa make gi kanyo endo kidini ndi mari ngendo weche kare kamano odonje tiara machielo kare chino nendo maro rindi mar siasa mwadwa twa kaende koda Migosi Roy Odao bende geto kom nendo mare MCA ward Manyalenda e county nindi ma Kisumu kodwa ng'ane na chindo mabendo iko na Uganda mawuoka Nyalenda kanyakla koda weche gi kuma siasa umero kamano kumne bedo kode kidini ndi mokwongo mar weche manyien kindarwaki tieno machielo manendo mar orindi mar siasa nyinga Joash Odhiambo Mitula kajaloko marwa en nyadendi Bella Achieng' bari mana kete Kala TV nikech ma e odwa.